Arwakini machiegni nyakwara moge jwang'e chenro makawuono mar ohala gi mwandu, ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore. Miriekni kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Kawone mesawa mar ohala gi mwandu wachako kod sigand Rachel Achacha, ma en jatimo ohala e kaunti ma Nairobi, kama entiere chuny boma ma Nairobi. Kae otimo ohala Bazaar Plaza, kendo kae en kare mar uso gigo machalo kaka simu, laptops, kin gik mamoko ma itiyo godo e chenro mag tayo kompyuta kod gik mamoko. Omiyowa sigande kaka nochako. Sigande nyiso siso kaachiel koda kinda ma ng'ato nyalo keto e ohala. To e ohala ni nyakwara moge jwang' ma bende okonowa ni nitie koda achiedh nade mopogore opogore. Kawuono oleronwa kaka obedo ka orakore koda achiedh nade mabiro kod ohala ma otimo. An nyinga iluongo ni Rachel Achacha. An nyar Sakwa Bondo. To Nairobi kae atimo ohala. Ohala matimo an auso gik mopogre opogre mag IT. Koro inwang'o ka wauso laptop, wauso computers, wauso printers, tablets, simbe, gik mang'eny mopogore opogore. Ohala ni asetimo kuom higni 5 sani, kochakre Covid. Chakre ne Covid bi, bang' Covid ema nachake. Koro gisani wasekao higni madhi 5. Mor to nitie nikech gima mari iwinjo ka in gi ilo mar chung' mondo idhi tim gimoro ma en mari. Makata kantiere teko mikete, ting'eni teko makete ni to gini biro kuoma. Koro moro manyalo wacho kendo en mana ni nitiere yot, nitiere freedom, kaka nikech en gima mari, onge ng'amo keto ni itim kama. Koro inwang'o ka in iwuon iorori kendi. Koro aneno ka ber. Kata kinwang'o ohala moro ting'eni ma en mara. Cost to nitiere nikech samichako ohala onego bedni ichulo county, nitiere gik mang'eny. Onego bedni in gi company, idwa timo registration. Koro an kakora, registration ok nobedo na matek, nikech anyalo gone jaoda erokamano nikech en otiye e legal department. Koro nomiya yot nikech ok ne akia gima timo. Mar ang' idhi penj ng'ani ma itimo kama. Koro guidance na yudo mayot. To gima pek nitiere nikech samoro ohala kitimo, nitiere ohala mopogore opogore. Koro kaka marwa ni en gima iluongo ni intense capital. Odwaro capital maduong'. Koro kanye ema ninwang'e challenges. Iwacho ni koro adwa chako ohala ni, capital biro wuok kanye. Lakini mano ok nobedo matek, mana ka wasetimo registration to dhi mbele. Niwacho ni chako ema tek, kisechako to dhi adhiya mbele maber. Challenges manitie en ni inwang'o kaka wasewacho ni capital dwarore maduong' nikech gik ma wauso gieki, ng'ato nyalo biro, kobiro e duka konwang'o ka gino onge, to nitiere kaka ok o-trusti mondo idhi kaone kamoro. Koro dwaro ni sa asaya ma ng'ato biro e duka gimodwaro no onego yude. Koro inwang'o ka challenge nitiere ni ikao pesa mang'eny ikete gik moko. Inyiewo ma iketo. To ikia ni gima nyiewo maketo ni ng'ato biro kawe karang'o. Koro inyalo nwang'o nitiere gik moko ma ng'ato inyiewo to pok iuso gi. Koro inwang'o ka gikano pesa mang'eny. Ma sama ng'ato dwaro gimoro tinwang'o ka pesa minyalo kawo mondo inyiew nego ng'ato gimoro ki supply bedo matek.
records ber nikech miyo ing'e niya gima nauso ni, gima nanyiewo ni, nanyiewe gi pesa makama to ause gi pesa makamae. To ka ok iketo to ok inyal ng'eyo nikech samoro gin gik mang'eny, wi be nyalo wil gi gik moko ma ikia. Pesa nyalo bet ni donjo to onge profit ma itimo nade ma ilose. But kaka wasebedo kaka wan gi accountant matimonwa bookkeeping, bonwang'o ni gimoro amora miuso ondiki, gimodwaro ondiki, kaka inyiewe ondike, ma ok inyal po kiwacho ni gini akia beche kaka nonyiewe mi iyud kiuse milal. Koro mano konyowa ahinya. Kendo kata ka expenses manitiere inwang'o ka ineno ni pesa ma ne wantiere go en kamae, to samidwa timo gimoro ineno ni mae pesa mantie, koro konyi mondo ing'e ni okonyi kaka inyalo plan kata kaka inyalo daily operations kaka dhi mbele. Gima nyalo nyiso ne rowere matindo kata jok ma chunygi gombo mondo gichaki ni onge gima tek, to chako kende ema tek. Sama intiere gi lek moro e wiyi kata e pachi kata e chunyi, onego bedni itime. Kiki iweni gini jogi ema nyalo kata jogi ema nyale. Koro anyalo mana nyiso rowere kata jok madwa chako ni mondo gimiparo no time to kik iluor gimoro nikech kumoro amora onge kuma ber, challenges nitiere, but time kaki idware no itime to bro dhi maber. Nikech inyalo luor, kiluor onge gima inyalo achieve. Koro iwacho ni itek risk, koro nyaka itek mana risk no to gimoro amora dhi mambele. Nitiere gimoro amora nitie gi berne gi rachne, koro itema tema. Kae kama watime ohala wan iluongo wa ni Rilma Technology Limited. Wantiere Baza Plaza Nairobi e Biashara Street kata Moi Avenue. Koro handle magwa wantiere Facebook, wantiere Instagram, wantiere TikTok iluongo wa ni Rilma Technology, Facebook Rilma Technology, Instagram Rilma Technology. Namba wa mar simu en 07 28 333 220. Erokamano. Bang' winjo sigand Rachel Achacha Nyakora moge jwang' matimo ohala e boma ma Nairobi, en kinde moro mwadakawo mar mondo mi wawinjane kit tich minyalo timo tainya kodoko korka mano mar tiyo kod okumba. Kawuono wayudo thuolo mar bet piny kod Moses Winda, ma bende en achiel kuom apisas matiyo e kar okumba mar CIC Insurance Group. Kawuono omiyo riekni mopogore opogore kod ber mar yudo okumba mano mar nyamburko kata moto insurance. Kawuono Nyakora moge jwang' omiyo wagigi kod kuku mare. Wawinjane maling'ling' mantiere i okumba. Erokamano ahinya. Jowinjowa iluonga ni Moses Winda. Atiyo gi kambi maduong' mar okumba mar CIC Insurance Group. Ane badwa maduong' ma Upper Hill, Nairobi. Kawuono wakelonu product wa mawango miluongo gi dho wagunda ni motor insurance kata insurance ma wakawo mar rito geche. Koro insurance ma wakawo mar rito geche ni en gi bede ariyo. Either wanyalo kawe kaka private motor insurance kata wakawe kaka motor commercial. Private motor insurance en okumba ma wakawo ni geche ma wariwogo wan wawegi. Kasto be wan gi commercial motor insurance mamano ma okumba mwakawo ni geche wa mwatiyogo e yore mag ohala. Either watiyo kode kaka mar ohandwa wan wawegi kata ohala maybe wanyalo tiyo kode ka wahone oko mondo
odiochieng' karumo to oduokonwa gimoro. Okumba mar geche kata motor insurance mwachiwo ni, mana kaka asewacho ni wachiwe okenge ariyo. Wachiwe kaka private motor kata okumba mar gechewa wan giwegi, kata okumba mar gechewa mwatiyogo e yore mag ohala, either itiyo kode, either in mitiyo gi gari no in iwuon kata ihone oko mondo omiyi gimoro ka odiochieng' orumo. Koro ber mar bedo gi okumba e gachi en niya, ing'eni magi gik maringo gi lwet dhano, to kendo masira mar ndara nyalo yudi sa asaya. To ber nikech ing'eni seche ma in kaka ja-Kenya, seche ma in gi mtoka, to mae mwanduni, to ber kirito mwandu ma Nyasaye omiyi. Koro e yo achiel mar rito mwanduni en bedo gi insurance maber. Ok bed abeda go okumba, onego bed ni ing'iyo no okumba ni ikawe gi kambi mane. Emomiyo koro CIC wabiro ka kaka kambi maduong' mar okumba mar geche. Ber kibedo go okumba mar CIC e rito gachi, either kaka itiyo kode kaka in iwuon kata itiyo kode e yore mag ohala. Ber bedo go okumba ni en niya, kinde ma masira moro amora omaki, masira nyalo maki kata masira mar mach, kata masira mag ndara. Ka gimoro aina ni otimore ni, to wayudo kaka wakonyi mondo kapo ni en mtoka manitiyogo e yore mag ohala, to mondo ohandi odhi mbele. Ka en mtoka manitiyogo ni iwuok go maybe ya ot ibiro go tich, kata e yore gi mag leisure gi dho wagunda, onego bed ni gigi dhi mbele ma onge chandruok moro amora. Okumba ni ber kibed kode, to be yore miyudego waketo mayot moloyo, nikech onego bed ni kakineni ka okumba ni en gima onego bed ni betgo dong, to omiyo kinde midware cha, inyalo yudowa yorewa mag mbui, kata inyalo limowa e bedewa mopogore opogore, gwenge mopogore opogore Kenya ka. Kichopo kacha to wabiro miyo oboke mibiro jaso, ibiro miyowa kopi ni mar ID, ibiro miyowa kopi mar KRA pin mari, kendo ichaki miyowa oboke moko kaka driving license, nikech ing'eyo in ka dereva nego bed ni nitie yo mabe wang'ego ni inte in dereva to in e wuon mtoka ni. Koro yo achiel mwang'ego ni in dereva en ni idhi miyowa driving license ni, to yo machielo mwang'e ni in e wuon mtoka ni idhi miyowa gimoro kaka logbook. Mago duto kwa keto kamoro achiel, to koro wanja kwa wamiyo okumba. Yot ma wamiyi e seche mibiro kao okumba mar mtoka ni, waduogo wang'iyo ni ohala magi kendo ma bende itimo motenore kod wach motenore, kata maybe awach ni ohala magi kendo mitimo ma otenore gi wach ni mar mtoka ni. Nikech inyalo bedo gi mtoka ni itiyo kode e yore gi mag ohala, seche mo handi owang' cha, to inyalo koso maybe ikao gari ni inchi kawe e loan, ikao hola moro e bank kamoro, to maybe ohala no ema incha konyi e hola manchi kao ni. Koro watemo jiwi ni kata kikao motor insurance kata okumba mar gachi, to ohala machielo ma in go chabe inyalo kao ne okumba, mondo nikech magi gik motenore to gigi konyore donge. Koro kaka ikao okumba mar mtoka, to ber ka okumba mar mtoka en ni ok ding'e ni ang'o madhi timore, nikech iyudo ka most of the time okumba ni seche mwachule to wachule gin yore masira, ng'enyne en masira, onge ng'at madibie mtoki to tuomo mtoki kata ketho mtoki. Koro gin gik matimore apoya nono. Unyalo bedo mach, mtoki nyalo wang', kinde mathoth, kinde mokalo gi waneno ka geche ji wang'o, inyayudo ka ji moko opogore weche siasa kamae, to mtoki di yudre kacha ka maybe nidhi kamoro kata in e tich ba mtoki owang'. Koro kikao okumba mar mtoka ni, mago yore mwatemo geng'o. Wageng'e mondo kapo ni owang' to wanyalo chuli, kapo no kwale wanyalo chuli, kapo no kethore kamoro, kata iyudo masira mar ndara kama idhi tuomori gi ng'at machielo, bende wayudo kaka wakonyi. Okumba ni chudo ne opogore kaluwore gi nengo mar gachi, nikech wang'iyo ni wachajo percentage mane gi nengo mar gachi, to be wang'iyo ni gari ni en aina mane.
en gari mitiyogo in iwuon, en gari mitiyogo e ohala, koro gipogore. Chudone seche ma idonje okumbani, chudone yot, to wami options mang'eny, koro yiero en mari. Inyalo chudoni seche midonjo cha tichulo higa mangima, kata inyalo chudoni mos dwe ka dwe. Koro yiero en mari. Wan wami options gite, koro yiero en mari. But ber wa encourage ni seche midonje okumbani to ber kichule dichiel ka higa chako, mondo ka gimoro timoreni to miyowa yot chulo claim no e yo mowinjore. Kisedonje okumba mar geche ni kod kambi maduong' mar CIC, ber kambi ni en ni ponono ni semiyowa gigo duto mwadwaro seche ma masira oyudi. To gigo mwadwaro ka en niya, seche ma masira oyudi, gimokwongo monego itim en ni iluongo police to gimiyi document iluongo ni police abstract. Bang' police abstract, onego bed ni imiyowa kopi ni mar ID, imiyowa kopi mar KRA pin ni, ichako ijaso oboke wa miluongo ni claim form. Kisejaso claim form no, imiyowa documents gote, to mano claim makoro watima tim. Okokaw ndalo mang'eny. Ndalo mokaw bende bro luwore gi kaka ibende icooperate kodwa. Nikech nitiere gigo mwadwaro mondo wang'i ni claim ma ikelonwani en claim ma genuine. To gigo mwaluwo kanyo en kaka wacho ni gimokwongo monego itim seche ma masira mar ndaro yudi kata masira moro amora yudi en ni iluongo police kata okwach kich mondo gibi ging'i, mondo gi ascertain, nikech gine ground kucha most of the time. Koro police emiluongo mondo wayud police abstract. Koro kwaseyudo police abstract, tikelonwa kae kod ID ni, KRA pin ni, kod oboke mar claim form mar CIC mosejasi. Kochakore kanyo makoro wachake claim processing. Ma wamiye thuolo mar between 1 to 5 days. Yore mag timo chudo mag okumba mar mtoka, sani wawacho ni wadhi digital. Wan kidhi e mbuiwa ntiere gimoro mwaluongo ni Easy Bima, mana kaka dho wagunda luongo ni Easy Bima. Yota kamano. Kidonjo kanyo, ti click kanyo to odhi kwayi documents ma wadwaro. Koro documents go kisebet go e simu, to documents ma wadwaro ka en ni wadwa ni imiwa information about in, mano nyingi, kumiae, and then imiwa copy mar ID ni ibo upload kanyo, copy mar KRA pin bendi upload nwa kanyo. Wadwaro documents moko ma bende nyiso ni ne wuon mtokani. Koro kanyo to wadhi kwayi driving license, to wachako kwayi logbook mar mtokani. Bang' mano to wa calculate ni mae pesa monego bende ni ichulo, to kisetimo chudo to cover ni chakore achaka kanyo. Koro en yo mayot ahinya ma jo Kenya duto manyalo konyorego, nikech kendo gi ndalo masani ji mang'eny otudore gi yore mbui gi. Koro kik ja Kenya mora mora okwam ma yo mayot ahinya minyalo yudo go okumba. Ok ochuno ni nyaka idhi office. Ma okumba minyalo yudo kamora mora mibete, kata mana ni bet dala kamoro. Tiwinjo kata derepi moro goni simu ni omoko kamoro, insurance ne oonge okumba. To en gimoro mibeta beta, tidhi e mbuiwa cic.co.ke, idhi e Easy Bima. Kise click Easy Bima, tiketo kalatese mawacho no wa upload. Kise upload gi, to wanyisi ni mae pesa monego bed ni chulo. En pesa matin bo chulo kanyo, to pesa no mana kaka nakwongo wacho, either inyalo chule e higa mangima, kata inyalo chule mos koluwore kod nweng'o mari. Wan kaka kambi maduong' mar okumba mar CIC Insurance, watemo jiwo oganda luo gi jo Kenya mangima ni mondo gimoro amora matin ma Nyasaye omino, ma Nyasaye ogwedhino, onegi rite, ok onegi wen mondo dhi nono. To yo achiel maduong' minyalo ritego en kawo okumba donge. Koro kise kawo okumba ni en rarit, en otemo at least en okang' mokwongo mar rito gino ma Nyasaye ogwedhigo. To kae wawuoye gari ma Nyasaye omini. Koro mtokini
mtoki ni nyalo bet ni tiyo kode in iwuon kata itiyo kode e ohala. En ngimani ogeno kuomi, koro onego bed ni rite, to yo maber moloyo minyalo ritego en bedo okumba, mondo ka masira moro amora oyudi, either en masira mar mach, masira mar ndara, kata mtoka okethore, to wayudo yo ma CIC Insurance Group nyalo konyi. Nyakwara Moge Jwang' en kinde madaka oyueyo wasani e chenro mar ohala gi mwandu, aduogo ka kod ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Ichwang' mara ne mabiro keto nyakoni mabor koda, kasto bang'e akel ni tie ngimana mondo nyakoni owuog e ngimana kae chuth. Idok banala kuma noaye. Vicky, Wuoda, ang'o marach kode? en ang'o marach kode? Bang' nyisowa wach moro maber kamae, en oloka kitede chieng'. In ikia kata kaka an aheri gi chunya te. Niwacho ni watiek wach nyombo kawuono to wan watieko. No ifs, no buts, only us. In idhi kanye bang' kiseweya duka kanyo? Ninyando Stars nege kwalo thuma, Musa Juma no kwalo thuma. Adier makende en ni wuon thum mar Adhiambo pod ngima. Ramogi TV omanyo kendo oyudo wuon thum. Corridor Man kata Othoro Ng'ong'o mane otelo ne Siyenga Dynamic Band. Koro jogi nokawo stage performance mana kaki wacho no gidhi gi record. Ng'ama nowero gino ka ng'ane ma nodhi owere kendo ka Musa. Tudri gi Solomon Atito Kafaya tich abichni e chenro mar ng'ejo thumbewa kochakore saa 2 okinyi kendo wanuoye ngeso saa 5 okinyi. Sende minena sino goyogo, an mane nandiko. Tich odemo nyage mwadogi e pacho, masadijo yoro. Machiegni kendo Nyakwara Moge Jwang' e chenro ni mar ohala gi mwandu, kendo en mor mara ni pod ikete kar ka e chenro ni. To bende e chenro ni nyalo miyo waparo mopogore opogore kaka wanyalo bere kaachiel koda ka ohala ma wakelo ni kamoro amora ma intiere, ma inyalo timo kokalo SMS line marwa ma en 2360 kata e mbui mar Facebook kaachiel koda kamano mar YouTube yudo gi nying mar Ramogi TV. Kawuone mesawa mar jaohala mar juma Nyakwara Moge Jwang' wamenyo sigand Elijah Wuor ma bende en wuod Siaya. Kawuono miyowa sigande kaka osebedo kotayo ohala e kaunti ma Nairobi kuom thuolo mar higni 15 gi wiye. Mana mosebedo kotimo kar kae, mano ohala mar garaj Nyakwara Moge Jwang'. Oloso geche kendo thedhogi e yore mopogore opogore. Ok othedh gari agara, kosawache e yo mopogore. Ok othedh gari moro amora. Othedho kendo loso gari mano kido mar Land Rover. Kendo sani kae moketo e maino pache kod gigo duto motimo e chenro ni mano mar thedho kod loso nyamburko kidono mano mar Land Rover. En ang'o manokete makoro loso mana gari mar kido achiel mar Land Rover kende. Omiyowa sigande manyiso siso kod kinda moseketo kar kae. Elijah Owuor e ja ohalawa mar juma. An nyinga iluongo ni Elijah Uma. An aja Ugenya, Sega. Koro ohala ma garaj ni tasetime higni ka maber lawa 13-15. To nyaka chak time challenges to nitie, but en kore gima nyalo wacho ni mane ohanda matimo daily. Kit nyamburko maloso ni en Land Rover, to en mong'eny ka nikech en mana chako kode. Kan ni puonja tich mane kama garaj mana dhie mane nyamburko mana ayudo kiloso. Koro en modonjo remba kabisa. Dho moko go bende aloso, lakini koro mae ema koro en mene remo kabisa.
Ok, mor mantie nikech ochulo mana kaka tije moko machielo, nikech sechegi kama seche nitie steps moko masegoyo mana wach tijni. Seche moko ineno ka client okelo gari to wacho no strip wadwa time mapiyo piyo to duogo lal. Koro chuno in miluwe kod sim, nikech ineno kaka space bende koro geche ng'eny, space bedo matin, koro chuno ne wacho ni to bi mondo watiek gari mondo ikaw gachi. Magi challenges mantie. Ok, jok mandiko watiyo kulingana kod tich ma onge ng'at mandiko manyalo wacho na ndiko ng'ani manyaka chieng' kochopo chieng' kama ta chule. Wawinjore e tich. Ka tich odonjo to wawinjore no mae ang' ni charge pesa di. Ok, an kaka mini no nitie gik moko kila kitu ngu time. Gimoro ka gimoro ngu thuolo mare. Koro inyalo wacho ni chak chon maybe beda kichopo kama ne intino. Koro gimoro ka gimoro ngu sane. Kasa magi maber chopo nitie. Gima mabiro mapiyo bende nyaka ibed go penjruok nyadiriyo. To vumilia bende nyaka vumilia. King'eno gima dwaro ni chieng' moro nyalo keta step moro machielo. Tikawe kikete chunyi ni mani kore tich mitiyo, nikech nyaka iluwe gadiera. Titemo bedo mana focus. Customer biro ka referral to kitiyo ng'ato maber to maybe ng'ato neno romo gache no oko kucha to penye to ne ng'ama noloso nigo to miye contacts to gochoni itiyo ng'ama chielo kendo the same kendo ng'ano nyalo kelo ng'ama chielo. Nengo mar lose kachaki nengo mar lose luwre kod kaka gari ne chal ka gari obiro, kech nitie gari mobiro ka koro ka kineno ma dong neno ka kinene to dende ler, lakini wuon wadwa ni mondo strip koro nengo ken constant ne nengo achiel bro luwre kod kaka gari obiro ne ni stage machal nadi tang' ma ng'ani dwaro mondo losne. Ok, kaloso gi johala sana sana ma jo garage matimo kech ng'eni loso mane gibitimo ohala nitie jok moko mochaye kech dhano mang'eny ok dwa tich mar lel. Koro imiduogi nwang' ka challenges kata mano jende ma wan kod sani ng'ato biro to nwang' ka in isevumilia muda mang'eny bukoro in step moro machielo odwa no romre kodi godiochienge ariyo otieko 2 months odwan koro romre mok nyalre. Koro gini johala gini en tich mana ka tije moko machielo lakini mana ka bendi luo. Ok, koro an kidwa yuda to koponi wuok town tibiro tichopo race course, kichopo B Energy petrol station tinyalo gona simu. The same tu bende kapodi wuok Ngong kichopo B Energy kanyo tinyalo gona simu. Namba na en 07 20 36 65 46. Elijah Ouma. Nyakwara moge jwang' kaka wawacho gane sigana ka sigana ni kod puonj manyalo jiwi mondo mi chako ohala kendo rang kaka inyalo taye yo makare. Mane gimiyo kawuono bang' winjo sigana mago ohala ma itayo kod Rachel Achacha, mano jadak kendo jatimo ohala e kaunti ma Nairobi, kaachiel koda ka mano mar Elijah Owuor matimo ohala e kar dak mano mar Race Course e kaunti ma Nairobi, kod ja ohala mano mabende osebedo kanyo ka sumo paro e weche mag okumba. En geno mara ni winje yo makare. Turi koda kendo juma manyien ka wakelo ni welni mamoko ka omi riekni mopogore opogore kaka inyalo chako gi kendo tayo gi yo makare. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mi ne chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donje viewsasa.com.